kalore kod kwan mamalo mar jopuonjre mag senior manyaka sani pok odhi e skunde manoluongie e wi rem yudo omenda mar somo. Ramogi TV notemo nono nengo mar somo e skunde mag senior e pacho ka. CBE oketo skunde kidienje 4 midendo ni C1, C2, C3 kod C4 kalore kod chik mar sirikal. C1 schools chulo fee mar higa e kind Sh40,035 nyaka Sh53,554. C2 midakie fee ok onego kal Sh45,000 kod 54, ka C3 onego chule Sh40,000 kod 35, ka C4 magin skunde midhi tiduogo pacho sirikal okawo ting' duto kendo omenda mar achiel ni en odiochieng' mogik mar kepo mag jopuonjre madonjo e skunde mag senior. Kata kamano nyaka sani nitiere kwan mamalo mar jopuonjre madhi bare donjo e skunde ka jonyuol lero ni gionge omenda mar siro somb jopuonjre ma kamago. E wi mano ne waluomo moko kuom barupe manoluongore jopuonjre e skunde mopogore manono nengo mar somo e skunde mag senior e kidienje duto mag national schools machon masani ong'ere kaka C1, extra county schools mong'ere kaka C2, county schools miluongo ni C3 kaachiel koda sub county schools maginie C4. Kaluwore kod chik mar sirikal, skunde mag C1 ok onego kwa jonyuol omenda moyo Sh53,554 ne jopuonjre modak e skunde. Skunde mag C2 ok onego kaw omenda moloyo Sh45,054. Mago mag C3 onego chule mana Sh40,000 kod 35. Ka skunde mag C4 mag jopuonjre madhi to duogo pacho ok onego chul fee mora mora ka ting' duto okaw gi sirikal. Kamano bende sirikal chulo Sh22,244 e wi nyathi ka nyathi e kidienjegi mag somo e senior schools. Kaluwore kod nonro mane watimo, skul mar Maseno School, achiel kuom skunde bwo kidieny mar C1, dwaro mondo jonyuol ochul school fees mar Sh73,000 higa ka higa. Gino ma okalo dwaro mar sirikal kod moyo Sh20,000. Homa Bay Boys ichulo Sh53,554. Gino madonjore kare kod dwaro mar sirikal ne sikunde kidieny makama. Achiel kuom skunde ma fee mare ni piny matin mane waneno e skunde mag C1 en Kanga High School ma ichulo Sh40,335. E kidieny mar C2 ne wago wang'we fee structure mar Ambira Boys manitiere kaunti ma Siaya kama jonyuol chulo Sh40,555 manitiere piny ne dwach sirikal. Paro omendagi ing'injo nyadidek e terms 3 mag somo, kata mokwongo ichulo Sh50,000, tam mar ariyo ichulo Sh30,000 kata mar adek ichulo Sh20,000. Kata bedo ni chik oyiene jonyuol mondo nyiew uniform oko mar skul, thoth skunde dwaro mondo lewnigo nyiew e skul, ka jonyuol mane walosogo lero ni ne gitiyo gi omenda ma ok tin ne Sh30,000 ne nyiew uniform e skunde. Pani kopogore gi magi, nitiere dwaro mamoko madhi konyo japuonjre dak e skunde kama oting'o sanduku, mattress, bedsheets e kind mamoko. Nengo margi biro luwore gi kama janyuol nyiewogie. Thoth jonyuol mag jopuonjre mang'aw osebedo kaluorore kuonde mopogore mar manyo ser mar somo ka thothgi nie mudho e wi chenro mantiere mag siro somo. Mokwongo en Elimu Scholarship ma isiro kod migawo mar somo kendo kawo ting' chutho mag jopuonjre mokaw. Machielo en basari mar NGCDF michiwo kuonde chung' od buche, thothne ichiwe Sh5,000. Counties bende ni kod basaris maggi michiwo e kind Sh5,000 kod 10 na nyathi ka nyathi, ka ngaf chiwo bende kind Sh5,000 kod 10,000. Magi kimedo kod kembe mamoko mag ji giwegi, poni janyuol ochako chon to nyathine ok nyal lew pacho. Mana kana wacho ka wachako, pani kaka janyuol en ting' mari mar keto ikruok